Bende wang'e ni piny Kenya bende kinde mosekalo bende ong'ewa ni wan wan e piny ma bende osebedo ka nyayo konyo nyayo kwe nikech piny Kenya kopogore kata mana gi Haiti, obila magwa bende oseter e pinje mago mopogore opogore ma bende osebedo ka kedo, obed ni gikedo mano mar nyayo kwe e pinygi kanyo kata mago mag maundu ma bende osebedo ka goyo tach. To par ni e kinde ma bende koro obila nyaka orongo jo 217 ma bende koro nodhi e piny Haiti e okang' kendo machielo. Ma iwacho ni en okang' ma, ma mokwongo kendo bang' ka koro nikech ing'e ni mission cha ne nitiere bwo MSS, MSS mano ne Multinational Security Support Mission. Nyaka sani wang'e ni sani koro itaye gi UN Security Council. Mano mar neno ni piny Haiti jonjore ma bende osebedo ka goyo tach e gwenge ma kono bende othier. To odiochieng' manyoro kana jotend arita bende loso nyakwar Mgajwang' ne giwacho ni obila ma pacho ka notemo ahinya kar nyalo margi mano mar neno ni kwe oduogo e piny Haiti. Nowinjo kanyo ka giwacho ni piny Haiti bende notimo nyaka penj, ji notimo nyaka penj madongo e pinyno kaluwore koda kony mar obila mano ma pacho ka. Kendo Rachel nitiere minyalo medo kotenore kod obila magwa mathuondi ma koro duogo e pacho ka kowuok e piny Haiti. Erokamano ahinya. Anyalo wacho ni obila manodhi Haiti mago shujaa ma Kenya ka. To bende mondo wan abro pogra gi Juma nikech ok ane ka ni itiyo atiya kodwa marach kaka jo Kenya. But iyudo ka gi believe ir jo Kenya. En confident ma jo Kenya ni godo emomiyo bende wanyalo wuok igologi gidhi e pinje moko mondo girit arita mar kwe. Koro an amor ahinya gi jo Kenya manodhi Haiti moduogo. Nikech namba manodhi Haiti na duong'. But ka dek notho, nikech iwacho ni kiwuok nudhi wuoth, jomoko nyalo chopo, jomoko bende ok nyal chopo kaka sigand jo-Israel. Koro mano bende wan wagone Nyasaye erokamano ne jogo manoduogo, mago shujaa ma Kenya ka, kendo mago shujaa mekwa, kendo an a believe ir jo Kenya kaka wan. Nikech jo Kenya osobet nigi tekre, kata sama gidhi Haiti kamano. Ing'e ni koro sani koro gimedowa marks. Wan joma nodong' chien, wan wachiemo e nying gi. Nikech iyudo ka koro nyingwa odhi malo, nikech kwe makende nobet kacha ma kata gik machalo kaka penj go kotimore, iyudo ka kata ngima japiny bende medore. Koro an agonegi erokamano, kendo kata jomodok pod I wish them well, mondo ka gidhi kuno, giduogi kaka gidhi ji 217. An akwa akwaya ni Nyasaye otelnegi mondo giduogi. Nikech mano ema nyiso ni wan joma roteke kendo wa believe in ourselves. Koro amor ahinya kod jo Kenya.